Doho mar ng'ur kata Supreme Court ong'ado ni mwandu molosi e keny ok ochuno mondo pog diere e kinde ma keny no okethore. Doho no wacho ni biro ng'i luch ng'ato ka ng'ato ma okelo e mwandu go. Jailieta nigi mathoth. Ng'eto makamano notim kalure kod ng'ur manochwale doho no ewi pok mwandu mane otim kod doho mamalo kasani luchi ema pogi gi mwandu e Kenya mokethore. Ing'eto ni doho owacho ni pogo mwandu nus itimo mana kalure kod neno ma ogol ka bende ibiro dwar joma dwa were e keny mondo ogol neno kaka ne giloso mwandu go mondo giyud pok margi. Kamano bende, ibiro lu chik mar keny ma en Matrimonial Property Act kanyakla kod pend chik 45 kare 3 mar katiba ipogo mwandu e kinde keny. Ing'eto motelo doho mamalo nopogo mwandu ya tamalo 30 ne mago mag udi mane joma nie keny go odakie kod 20 ne udi mane gin godo mag ohala gino manomiyo omed chwal ng'ur e doho mar appeal. Jailieta, Ramogi TV.